dopo ni mai machala kama wacho ni jolo kunjire gi jo hapa wacho ni timni gik moko magala gala nya kama gijire Klepas yendi gimo is interesting here. Dr. Juan no punji school I also happened to teach there before I went to college. Eto no biroka was I college. No punji school achiel. But all actually in this school no. Ne primary school and secondary school were on the same compound. Yes. Atuna puju kanyoka, the primary school head teacher was the head teacher for both secondary and primary. Mr. Com. And things were moving on well. There was no problem. Kuru gimate more sani endini one gi problem ni samanu chane jopuonje bedo employed katoteri gi primary schools kapok ne bedo kata named the comprehensive school ne ok gibedo properly debriefed. There was no debriefing at all. Oteri kata ni the school to ka jopuonje manie headship man primary school bo receive gi to jiso ni in bet kachacha. Koro nitiere clips moko manorana kani jok moko ne dwa mano mondo ogo siasa gi mano. Mi wacho ineno kan tiere conflict between a teacher who is posted to teach in junior school. Ka koro chalo ka gima obedo wanted a staff room mar primary school. Koro mano one, the debriefing was not done. But another thing ma wijoka jawinjwa moro wacho ni chalo ka gima anyap a confirmation mar JSS junior school teachers. Magi yini okanyal doubt sirikal mar Kenya. Ka president himself also pronounced himself on an issue nikech ene man chief ene ngat ma nyalo lobby for the same teachers mondo the treasury release pesa mondo teacher service commission transform jopuonji kata komigi confirmation to kochulgi according to their grades, then there is nothing. There is no budget manocha no keti mondo jogo bet confirmed go. Koro mind you say occasion my movement the union ni nyaka koro wa engage government sufficiently. Already wadhi romo gi the commission on 22nd on that issue, 22nd of this month. Mano is just a week from now. Koro onge luoro monego beni jo wago bedogo mondo gipar ni okwadwa tiyo neki. Nikech wasebede front line ma nyaka ne jogi ne ndiki ni maendi ne diku mano ndiki kinyume chukwa sheria. Ma serikal osetimo matek ma 56,000 of them osebedo transformed from intern to permanent and pensionable. Koro kanyan gi doubt nikech gisenyisowa kendo ni by the end of this year the 20,000 mantiere mapod ni service to pokobedo transformed will be transformed to kendo gichagi employ na 24,000 of them. Eri kaka denga doubt chiseno kasi sequence ma nyiso ni gini and is moving this way and this way. Okanya bedo personal with the government on this matter, but I can only engage constructively kaka zawachelo ni Wasepenjo Teacher Service Commission nito ka budget richa ne okoketi for the confirmation of this. Begise push for a budget milongo ni supplementary budget or include these people in this engagement. Then lastly, the issue mar leadership emonego be resolve the policy framework. Jopuonji gi endi mana kaka daktari owacho, we have opportunity ni jopuonj menyalo bedo upgraded from primary school to do what the World Bank want to support or team within 1 year, then we shall have cured the whole issue. Mondo jopuonj ma feel nigi kendo mang'eno bedo trained to teach two subjects teri get senior school get teach be bedo mang'eny kach. Yes, teach be bedo mang'eny kach teri get senior school to magi endi puonja at this level, and then things will be okay. The policy direction must be given, debriefing must be done. Ngata mindiko e puonj ni circumstances moditi nikech ka okondike maber, then there will be an issue. It is a psychological and social problem, not even academic. Ero kama na weche thotha nya mantiere karakae kena ngeni e thuolo ni wadhi do thuolo mano mar winjo paro ka wuok kuom japuonj
Joseph Sai mabende wuon sikul mano ma Goldfield Schools ma kaka Migori County kato bang' ka duogo